Bende Migosi Raila Odinga gi riwruok mare mar Azimio e kaunti noendo ma Migori, jachung' kod chama noendo mar UDA e kom od bura marongo Migosi Zata owacho ni mago ok nyal buogo mbi mar chama noendo ei Migori. Nowacho ni UDA nitiere kod kwan moromo chando Raila Odinga. Nowacho ni UDA nitie kod bende kwan moromo chando Raila Odinga kachakore gi Kuria nyaka Rongo, kendo Azimio goyo korgi kaka gibo kawo kom noendo to gibo neno ka koro nitiere lokruok maduong' ahinya e kinde yiero. Nokono jopiny mar mondo mi oyier weche ma kinde ka kinde mag Azimio kod tim mar dongruok mikelo kod jalup jatend piny owacho Migosi William Ruto. Bende ne okwayo oganda mar mondo mi owegi giser ombulu e yor noendo mar demokrasia ma ok gidiyo kor jomoko nikech chama ma bende koro gichung' godo e gwenge ma Nyanza. An aja UDA, my presidential candidate iluongo ni William Samoei Ruto, the deputy president. Joe Azimio la Umoja are actually doing their democratic right. I can't follow that. But beseno gi Rongo poginendre. Why? Nwacho ni Rongo is urinated. Koro kumagidhiye ng'ano ko bada kagidwaro biro Rongo, let them consult me. Wawuache achiel ariyo. Number 2, my presidential candidate luongo William Samoei Ruto. The rest, okay, that is my presidential candidate. I have a democratic right. Rongo is urinated 100%. The jabora border. No wach gimatimore niya. Wuoyo gi timbe opogore. Jo UDA timo, jo Azimio wuoyo. Koro jopiny oyier. Oganda ma odak e sub county Maseme, Kisumu County sani koro kwa mar mondo mi koro ti koda ka kidi marahuma manoendo mar kit mikai. Ler makamendi no ket kod Laktar Richard Aya, mabende sani koro lap dhoge juri ne kom noendo mar Seme ka bende koro ne otwak konyiso oganda mar mondo mi koro ne bechak loso gik moko mageno mondo mopogore opogre moganda nyalo nyiewo kanyo mar mondo mi koro ojiw kata oteg manoendo uchumi mar gwenge mag Seme. Aya ne loso sama bende koro nowacho ni ber ma mondo mi koro oganda mantie Seme obed ni koro nyalo bedo ka nigi chandruok mani kare sama bende gichandre kamano endo ma mondo mi giyud ber makidi noendo mar kit mikai bro miyogi achiel kachiel. Ne oloso sama bende koro ne entiere tie kidi noendo e gwenge mag Seme kama bende koro nodhi nyime kod campaigns go eko mage kowacho ni koro weche mag limbe nyalo timore maber ahinya e gwenge mag Seme kapo ni oganda otiyo maber kod paro mar kidi noendo mahono kendo rahuma e piny mar Seme. To biro kit mikai kai mondo wanyis joseme ni wach ma wacho matego yuto nie Seme kae gima duong' e Seme kae en kit mikai. To ng'ato e Seme kae ong'e story mar kaka kit mikai okelo bete, to yuto to onge mwandu ma ji nwang'o kuom kit mikai ni nyaka nochak bedo kae keni wanyako ne higni adi ikona ni bilion joluo ma nokungo bede piny ni to pod wantie to yuto manwang'e kit mikai ka osebedo katin. Miyo biro machung' kaka MP ma Seme 2022 Richard Aya ni mondo wach matego yuto wachak gi chuny Seme ma en kit mikai. Kit mikai ni wang'eyo en ranyisi, en symbol mar Kenya gine Kisumu County. To wang'e ni international ma en site ma protected, ma en UNESCO site. Kit mikai chalo Eiffel Tower marwa. Eiffel Tower mantie France noger to ma Nyasaye ochweyo no mowenwa gi nono. Nitie gik mang'eny ma onyalo loso, ma onyalo gine kae. Kenya kae ong'ega ni nitie ga Masai Market. Kawuono wachako gimoro ni kit mikai market. Wadwa lande, wachako gi Kenya, ayo bedo gimoro ma international. Ma kit mikai ok en gimoro ma tie kae.